chakre gi kan. Erokamano. Safe space nowacho ni chakore ot. Gima seche moko anyiso kata ya matindo mapok odonjo e keny. Ni kapok idonjo e keny to ng'i ane ng'ama idwa donjo go e keny. Nikech seche moko donjo e keny kapok itimo nonro matin kuom ng'ato, kaka nonro machalo kaka ng'owa, kumodhi yani vision. Ido ka gima kama seche moko ka uchako family to dondruok ni dondi mang'eny bibedo kae. Koro mae gima onego bed ni ing'iyo kabisa. Nikech mae mosemiyo seche moko koro chuo inyore ka. Ido ka dhako mane nyuomo mane paro ni hero kare giwacho ni kwa vitu kwa ground ni tofauti. Ido ka gik moko koro chako pogore gi kaka ni paro. Koro aparo ni gima ber mwanyalo timo, manyalo konyowa ka en niya, wanyuom kata bed gi ng'ama nigi common vision, common agenda. Awinjo ka josiasa wacho kamano. Nikech ko kitimo kama to ubi thagoru e odni ubi thagorie. Joma mine wanyisie joma mine gi joma beyo malich. To joma mine gi seche moko miyo chuo po mapiyo. Nikech research kata nonro manotim oyudo ni mine bedo gi ngima ma prolong moloyo chuo. Koro gima ber e wach mwawacho ni niya, miyo kata mwawacho luor chuori. Dichuo dhako ni era gi luor. Gik moko ariyo gi kuketo kanyakla e ot